wacho ni koso bin nitie kaka putni osemi yo ma chenro ni onego dhi godo ma ntiere kaka dongere wacho ni outcome nitie kaka osepango ni gini ma e report modhi chiwo koso kata un be pod ok ung'eyo ni report dhi nade luwore gi gima jopiny dhi wacho. Trevor dine waseng'eyo to kata in ipenja ni to jopiny wacho nang'o tanyisi ni akia kuma gino biro chunge. Kadang'eyo dong kata in dasewacho ni Trevor ngech ipenja gima nyalo wacho nu gadieri jo Kenya osenena kata ka wuoye kata TV ka pile mang'eny an kaka Professor Odote aja wacho gima paro na dieri nitiere gi kama chunge kawuono Trevor onge gima wasendiko kata wach achiel. Mar ariyo be onge gima osenyiswa ne ka gik moko chunge. Gima wabiro timo en ni kwasetieko to wabiro ng'iyo kaka jo Kenya wacho, wabiro ng'iyo nitiere kuma gik moko chunge, to wabiro nyiso jatel mar piny kama wapani nyalo konyo nyithindwa to nyalo konyo pinywa. Ok wanyal kawo seche gi te wuotha ka wan gi duoko. An gadieri Trevor ne kawuono jo grupo mo ambita ochopo Homa Bay kama wadake ka saa 2 otieno. Wan e wachopo saa 12 odhiambo ngeche wadhi Tom Mboya University wabede saa 1 kwa wuoyo. Gima jo Kenya wachonwa winjore maber ndi to ok wanyal kawo nafas no te ka wan gi duoko madwoko. Kawuono na nyiso nyithindo moko ni wuo ngeche samoro gimiwacho no chieng' mobiro ndiko report ibiro fwenyo kama ne wacho ne mitimo ng'o emiro ka duoko mane jo Kenya timo ne dwaro. Gima kwayo mondo jo Kenya winji to kata jowa mag media ni kodwa ging'e ne giwinj gima jo Kenya wacho to giriti chiemo biro kelo report wa mokwongo to ng'e ne pe ginyalore. Trevor gini otek to en gima biro konyo Kenya moko nyal tugo ko no wuonda jo Kenya. An gadieri no biro wacho nu gima no wacho no emomiyo wadhi kuonde te emomiyo wakwayo jo Kenya ni biuru unyiswa gimodwaro ngeche gimodwaro no ema biro konyowa mondo waket duoko man kare. Okay, erokamano Professor Collins Odote, mina achiel kuom joma nogwele aput ma kolo somo mar CBC.